To koro bende ka penji, nikech tinde samoro yudo ka ji noseromo, wuoyi gi nyako ne giseherore, omera love opoto, ma, giwuotho ji ariyo kendgi, ma gionge gi any mentorship, either an older couple or an older brother or an uncle ma ginyalo bende bet godo piny, pimo wach. Koro, how important is counseling and mentorship in this journey of marriage? Counseling is very important, and we went through it, and with the pastor, Padri Makanisa, and then it's just a discussion just to prepare you for your union and your life after marriage and kago didak. And I remember Anyalo Paro now emphasized so much on communication, and he was calling it the boardroom. Anytime Auntie Gimoro, just go to the boardroom, the two of you, and talk it out. Anything boardroom. Then Gimoro manonyiso wakendo, and when you're still young, iler nyako suko wiye maber, rwakre maber, Tall, dark and handsome. In be podin tall, dark and handsome. Awachone bas koro it does not mean ni now iseyudo nyako bose yudi, koro uweru ma koro ina t-shirt moro ma manie keni sengenge ni ng'ombe ma koro To gi leso sakasa. No. You still have to keep yourself well. Be beautiful, stay clean. Yeah. Just be the way you are. Kaka unsani. Yeah. Kikoro nikoro I don't care. Dong tinde kono niko sekendi to koro nini ngeni tinde dhako mosekendi. Ama tinde ngeni koro in mama watoto. Gik makama koro kono bani timo. Mama watoto be nyaka pod jirembesha tu. Nyaka beda maber. Nyaka rwaka maber. Kodwa suko wiye. Gik moro keto mudhe mutiyo godo iwene aweya. To koro iwachona wena to koro samoro ibro kana na ketho budget. Sano koro ingeni iyuda ka wiro modhi, iyuda ka gigiti atima. To koro sani koro ibro chako penjo ni koro pesa ma atiyo godo e moni te, ama pesa ma atiyo godo e suko wiye ang'ono gi. Pesa ni dino dhi kamoro. No, ingeni kuchako compare or uchako ni dwa timo ma. Mano koro I think uchako ketho weche. It's I said by Okobe outside Kenya, and that mentality kin godo, so there's very little you do. Nikech inyalo yudo awachni kata kadhi e supermarket, ayudo ni mkati is 2 euros 50 cents. Kora adwa go 8 times 170. Mano tiende ni mkate is 300 shillings in Kenya. So atim nadi. Anyiew mkate nikech ang'e ni mkate kaito is 100 bob or 70 bob. Tukuchidi koro kisego times ang'oni. Yeah. Koro those kind of argument ni nyaki wewe, so long as it is being done for her and motime kama that is her mano is okay. Yeah, makeup okinyal tamo nyako. Tiamo ko be mabe they don't need makeup. Ngozi leny ler. No, but kiyude ko wiro makeup ngiti ene mohero makeup. Yeah. Koro kiki discourage ka No. Moko be yudo ni with time ipoka or reducer can just by themselves. Yes. Yeah. Okay. Koro mentorship and counseling is important. Very important. Nikech chingoro very important. Nikech you can inyalo nono kata e pastor. There are those 2 days. Unyalo live just for 2 days and is comfortable. Owacho ni okay, kar warom chieng' arus. Koro modongo
nang'eni you are prepared. To there are some manena question mark every day nyaka the day of the arus. Yeah. Tie gima chande about the couple. Yeah. Ena gimoro tie not okay and comfortable. Nikech moko be yudo ni wuoyi nosega kendo. Soko wacho. Toko do wacho. Koro gigi leak ga. Pole pole. Koro yudo ni pastor be osewinjo. Koro orito mondo ng'ato wach. Ng'ato wachi. Ni en kama. As much as non kai to onge gi jolinga. Koro yudo ni gik makamano be chando gi. Yeah, how they can go about it. Koro it's important to come with honesty. Yes. Mok ni chieng' ma useriwo arus ama miriwo arus koro ka ne karo ka koko wuok jaodi moro makia kuro biro gi nyithindo. To you know, this lady did not know. Sawa. Erokamano. Koro wuoth gi ji, we seek counseling and mentorship. Samoro moko bende oluoro gigi, you know, moko be wacho ni ni kiwuotho gi ji moko biro ketho ni marriage, bro misadvice and all that. Koro by that they dismiss, you know, cancel. You know, gini ena the state of your mind. Nikech kata out of marriage, joma biro iri madwa wacho ni some gimoro about ng'at moro, just to see how you react. Yeah. So if you're not strong, and gimoro amora matin ma iwinjo to, you've taken it negatively or you react the wrong way. Yeah. It's just you just have to be strong and firm. And make sure you've taken time to ng'eyo ng'atni ng'amida kende ni makoro to ka ji obiro nyisi gimoro tibende winji lakini bende ipimo you find out. You don't take everything as gospel truth. Yes. Tiseringo God. Okay. Erokamano ahinya.